kamana enya rateng. Jokasipul kama isewinjogie ok kata jok madhi gone mbulu kata jok madhi gone jok mamoko mantiere jokasipul dwaro ang'o sani kama gintiere ka. Ng'eni en yiero mobiro apoya tok jaod bura makanyo bende ne owito ngimane to nitie gik moko mapono nitiere gi geno gi dwaro mag jokanyo mago man Kasipul. Motelo iparo na timo mos ne anyuola mar joka Omondogo gi joka chien mangima ni Kasipul kuom wito mbunge Omondo Were Charles. Penjo mangima to nikech asebedo siasa mathurwa kuom higni malo 25. Nokuongo yiera kansela chon. Wan jok mane ochako kwae Ford Kenya LDP wabede nyaka koro ODM ma pod ane life member. Ordinary membership ema na aweyo. Life membership pod antiere namba 18. Karaila to ne namba 1. Kuom higni 15 mokalo pok waseneno kwe Kasipul. En kidhi kata liel kama onego bed ni iko yaw kisiki ng'iyo goki. Ing'ama ng'iyo goke ni to dibed na chwanyo ng'ato kamoro inyalo chad kata ita magol oko. Omi siki mako iti ni pod entie koso noselere. En gima timore ma ok gero ni Kasipul ni kamarach. Kasipul onge kwe, tension ng'eny. Kasipul motelo gidwaro kwe, ni gidoge kama nyong gintiere ma jatelo nyalo riwogi ma gibed gimoro achiel makawo jokocha gi jokone maket wang' achiel. Mano ne gin kanye nikech iwacho ni kata bende kane pok by election obiro pod ne kwe onge Kasipul. Pod ne gik miwacho mar it ng'ato dhi jok moko hinyore kama chal nade chak sani bende mane gima ntiere. Momiyo aluwo ni kuom higni 15 mokalo kwe pok osebede Kasipul. Wan kane watimo siasa mathurwa ne wang'e ni dhok e tung dhano. Kidwa timo kisera to wawa gi ji. Chiw ajenda ni ihojou mondo mi giyieri. Gisani jok mabiro thoth gi onge ajenda. Gibiro ni gin gi pesa moro makuma gigole bende ok ang'eyo gicha chalo lo. Ochalo soil. Ole. Chalo ka gima ng'ato nigi yien moro kamipone gino. To mineno ni giwao jowa kendo ka gichopo to en miel, en wer moro thum moket, en bul. Giyongo to ka yongo rumo to en mine rieduru kone, chuo rieduru ka, joma tindo rieduru ka. Mondo ng'isi wach malong'o mochomo yo madiger thurwa onge. Koro mano motelo. Mar ariyo nyaka ne mosenendo Peter Otieno Wede gi Mbori Gere gi Nyanga Yodo remo osebedo representation e od bura. Gidwaro ng'ama nyalo chung' negi mawacho weche machandogi ni aja Kasipul magi weche machando didhire weche gi ne serikal madiere kata serikal mar kaunti mondo winji duonda bende aja Kasipul mani piny ka. Machielo bende en loso chike manyalo loko kit ngima yawa. Kucho wasebedo kuom higni maluwogo wasebedo gi ng'ama iluongo ni Ugo Lengberne. En kodhi od bura thothne inwang'o gi ne liete weekends. Od bura ka ne gifwenyo ni sitting allowance kod iwuoyo kod ok iwuoyo to ang' ichuligo. Bora ni bede kom imedo liete kom. Koro yawa gi osebedo ka dhi choke to malich ahinya matimore kacha to timore nade onge. Emomiyo jomumbo kwaya ni Rateng Otieno wuog oko. In wang'eyi
gi kiti gi nyaloni dhi chung'nwa motegno, dhi timnwa representation. Bende wang'iso gi pile ni di kor jomochung' kendo non gundgi kuma wae nikech ji opore apoya. We have no idea. Wakia ne jogo agi kan gituch gi kanye, geche madongo ema waneno gi milimili mag serikal mane sani nyo beto ketowa gi kech. Omiyo kama waneno kigonye kama yuke jamna mane kama thoth ji luwo. Momiyo pod wadhi bedo gi dok chien ka ok wayiero yo makare, ka ok wayiero atengo tiende. Erokamano ahinya. Ng'eni pod